Jara Malulu TV en kine makare ma indi en cheno mar kuk mar wach mikelo ne kine ka kine kod anje Folombaka. Chielo ka chielo wado rango wechego eko mosebedo kadhi nyime piny mar Kenya. Wechego eko mag kwayo ng'uono. Ka chielo kod weche mag jiwo oganda mondo bi kanyakla mondo mi weche mag dongruok odhi nyime yo makare. Weche mag mibadhi sirikal mag gwenge bende wabro rango odiochieng' ma kawuono. Arwaki studio. Erokamano je. Mosoganda mondo wachne gi nyingi. Erokamano jo Kanyanam. An nyinga Vincent Odhiambo Otindo. Vincent Odhiambo Otindo in a youth worker. Kizungu luongi ni a youth worker. And a youth development specialist. A youth development specialist. Maisa ni ngamo lonye weche mag dongruok to moleo mag rowere. Exactly. Erokamano nye Kisumu County. Arwaki achiel kachiel studio mar Lolwe kaindi kendo odwa chaka achiel kachiel ne kalure kod twak mane neno ka Ker Kenyatta no golo. Na wacho ni mondo mi oganda omire ng'uono kendo oganda kware ng'uono oganda obi mondo ti kanyakla. Wach ni eri un kaka jo Kisumu ne ukawe nade twak mane Ker ogolo. Erokamano Jeff. Mokwongo an background na. Yes. En mar kwe. Ndalo 2007 kan wan gi lweny Kisumu ka. Yeah. Kenya mangima bang' kuo mar kora mano wuok e piny mangima. Dwa negotiate gi a few of the development partners manitie Kisumu, manitie Kenya mangima. Go wuok e project miluongo ni US Youth Camp. Yes. Mano bedo funded gi jo America. Project ni intention nen mar kao ogendini mano chunygi osetur. Sana sana vijande. Yeah. Mane jo siasa tiyogo to mano gore mang'eny ne kinde weche mag lweny sana sana mag election. Yeah. Project ino kelo vijande mang'eny e Kisumu County. No mobilize vijande 1,300 groups mawuok e gwenge tema Kisumu. Magi register into groups. Mano bang' post election violence. Yeah. Mondo koro wang'iane ni bang' lweny ni. To ang'o manyariwo vijande kamoro achiel. Mondo vijande gi koro many gima meaningful. Yes. Maginya timo outside politics. Sani call mane president okelo ne jo Kenya. Yeah. Especially at a time mane dwarre. Mokwongo aduoko ne erokamano ker mar jopiny. Yes. Migosi Raila Amolo Odinga. Kuom hida call. Modhi moromo gi president Uhuru Kenyatta. Magimosore. Mano kende kapok nodhi mabor. Mano nokelo kwe. To nokelo economy mar Kenya moidho malo. Ineno kamano ne gima kare. Mano ne gima kare kabisa. To kalure kod twak mane mabende ne ogolo ko wacho ni mondo mi oganda okware ng'uono mondo mi oganda owere kod weche mag himruok mag siasa. Iparo nade? Erokamano. Wach mokwongo kuom gino mane gima duong' mosegombo e Kenya mangima kasani. Ni wach mar kweni ochak kuom jotendwa ma jo siasa. Kech pile pile siasa ka e Kenya ka king'iyo siasa maber sana sana go gandawa. Wan jomo believe ni onego bed ni jodongo ema spearhead gik moko to waluwogi. Mana kaka iseneno ka joluo osebedo ka luwo jakom Raila Amolo Odinga. To wasebedo kwa lweny ni nitie maduong' sana sana kind joluo gi Kikuche. To kane gidhi magibet piny kamoro achiel magiwinjore magiwacho ni koro Kenya oingogi. Yeah. Ambitions gi te dwaro gi te magidwaro kata mar presidency. Koro Kenya duong' moingogi. No wamor gi wach ni kabisa. To dong waneno ka to molo unro were kata oganda mawuok Kisumu kata jo Kanyanam ne bet iune wangi wach ni eri nikech kan waneno kata social media kane Migosi Raila Amolo Odinga wuoyo gi jito ne uneno ni maendi chal ka gima ondhogu. Erokamano. Paro no sani oselokore. En kibedo e siasa kama tin. Yeah. Tibro neno ka lokruok mar gik jakom gin gik ma ji understand mbele kokadriure. Kineno mokwongo chieng' mane giwacho ni kulando to walando. Yes. Kar jakom nowacho nodhi Uhuru Park tarik 12 to duogo postpone. Ji ne igi owang' te. To bang' koduogo loko mowacho ni koro wadhi e 30th. To ji ne ich mano wang' cha nolal ma ji oriwre moduogo e 30th. Koro jakom en ng'ama ji understand mus. To seche ma gi understand mus to gidonje gikegi nikech jakom pile pile kaka joluo ung'eyo ni en gimodwaro mondo kony gimodwaro en mar japiny. Koro japiny somo weche ne gimus. Seche mane gino timore majority sana sana joma tindo gin jomodak kawuono. And this is gima dwa na nyisi Jeff ni mondo wakony pinywa. Nyaka joma tindo gi nyisgi ni kwa dhi mbele to nyaka wang'i kuma noae. Joma tindo ma wan go sani jok moko idendo gi ni generation Y. Generation Y gi gik ma kawuone magidakne. Ok ging'i kuma ji oae gi kuma ji timo. Ji dhiye. Ni neno nyocha ka
ka wach Miguna ni omiyo jok moko ther nyaka gi jakom donge to ok ne gither gi jakom nang'o mana for that period koro miyo gi muoch sani ok other nikech giseneno the reality reality no seneno ni ng'acha tek tiyo go machiegni kokoluwo procedures mag sirikal to mano duong' ahinya gima dwana wach ka Jeff en ni seche mane jo vijande other vijande gina mixture but the general population marwa sana mar oganda ma joma tendo ma joluo manyose chako sani mofwenyo ni siasa is not the way to go life ntie bang siasa mane osechako wane di matindo tindo mane gik omoko nikech siasa ne ntie sani koro gikudhi nyime gik moko koro chako dhi maber koro ne gineno ka gima jakom otimo no kata ntie ng'ur moro to kata in jok moko ne ntie gi plans ma kata dhi gedo jok moko ne gi plans ma wacho ni wadhi timo gini to watime bang tarik dwe mar 8 sani waseka chopo almost the 7th month bang election ting'eni gik moko ne pokorol piny no moko kata pesa ne onge ka in go to in go mana kendi to onge mamedre ka onge to onge aonga chop ji ne riyo kech to piny ne tek omiyo wach ni omor adwa nyisi ni generally jok moko nyang'ura but sani to ji omor kode te sani omor kode the other thing momiyo jomoko ne pok omor kode ji ne pok ong'eyo meaning mar mosruok ne jakom mosa Uhuru kamano koso omoso Uhuru ni gikete kanyo to wadwane ka moso bet to nyaka kete kamoro nikech jakom no wuok ni dwaro political office to political office ni jakom ji wan kaka jonagi sana joma tindo wa believe ni jakom kuma entie obro bagen ne joma piny koro nwadwaro ni seche momoso Uhuru to nyiswa ni tenti kete kanyo to kaka wasechako neno signals ma unity office manyolos cha mineno ka president o table gik moko adek e bunge table ma security o table mar peace o table ma dongruok gino koko moro ntie iye ka mamano to pok ofwenyo lakini ji osechako nene koro osechako neno ni mos ni nitie gima okelo kamano koro boloro ji osechako bolre ji oseneno pero kamano to naneno ka ochako nyiso ni mwandu mano nyiso ni kikuti godo kata boycott koro uchak tiyo godo ma to wache na mano so idibende in gi line mari mane tiyo go an personally kaka Vincent an natiyo gi Safaricom to the moment mane jakom wacho to miyo one explanation ni Safaricom nosetimo nwa achiel 2 3 ji noweyo but adwa nyisi ni gima jakom nyowacho nyoro cha macha was just a double speak ken double speak ne ng'ama ne nugi pa nosetimo mos cha ema nosetieko resist mane sayudo lai mari kendo mang mos cha kende nwasenena ni ber korontie jakom no nuan mana gima nyosetimo handshake cha no mean ni resist no seru koro miyo sani udwa dhi nyime kod dongruok kabisa erokamano nyisa achiel kachiel ni to weche gweko mag mos mar Kenyatta un kaka rowere uparo ni mos mar Kenyatta kod migosi Odinga uparo ni kaka rowere en onyiso unang'o bende nitiere gimoro ma dhi biro no maber erokamano iwacho ni joma tindo gin joma hopeful pile ng'amuk leki en ng'ama onge ng'ama tho ng'ama tin en ng'ama leko pile kisungu luongo ni very ambitious lek marwa e gino en ni waneno ni seche mag gisemosre kamano kata kapok gimoro amoro biro to waneno stability to seche ma stability nitie tiende ni gi operations mag sirikal chenro mag sirikal chenro mag dongruok ma wuok from the private kata government dhi biro no to seche ma gibiro the most beneficiaries ge nyabedo joma tindo ke joma tindo gi e joma riek donge e joma nigi teko to e joma nigi paro to gin be ma kisungu dendo gi ni gin techno savvy joma technology gi change piyo koro neno ka magi kidhi kelo no weche mag dongruok maber wabiro dhi ywe matin Vincent kaeto waduogo mondo mwarangi weche mosebedo kadhi nyime sirikande mag gwenge ma Indian kuku mar wach kod Angie Fulombaka Nitie jarama lolo tigo chako duoge thuolo mar ariyo ma Indian chino mar kuku mar wach kod Angie Fulombaka achiel kachiel wawuoyo weche gweko mag dongruok to molo mag oganda wa maluke luwe Nyanza nitiere studio kaendi kod ojana mabenda bro miyo thuolo mondo mosu kaeto wach ni nyinge chaka rwake studio moso oganda chake wach ni nyinge erokamano
An nyinga Vincent Odhiambo. Vincent Odhiambo en ng'ama kizungu dendo ni Youth Development Specialists. Anatiyo gi rowere takedo ne rowere yore mabeyo manyagerogi. Ero kama nanya Vincent achaka rwaki studio. Vincent ni sane to nawinjo ka ker bendo wuoyo weche gweko mag mibadhi. Mibadhi ok nitire mane sirikal maduong' kende to nitire nyake counties. Kaka un jo Kisumu nyalo wacho nang'o weche mag mibadhi ne kama chalo nade be en gima nyalo kel godo marum koso Kisumu kato onge. Ero kamano. Kadwa wuondi Kisumu nitie mibadhi. To mibadhi masani ok nyang'i from regime masani. Ma wantie go sani en mag audited report. Ma Auditor General nogolo. Yes. Kisumu ka one of the problems mag devolution. Any devolution ni chal mo devolve corruption. Wan gi joma ng'eny e malo prosperity house e sirikal mokalo. Yeah. Man iluongo ni tenderpreneurs. Jomusika sika magiwacho ni gimoro amora mantie gibro yudo by every means. Ginya timo gimoro amora to ensure ni gima gidwaro. Tenderpreneurs nitiere prosperity house ka. Nitie prosperity house. Ne gintie koso pod gintie. E regime mas chon. Kech mano Professor kanyo donjo Jeff. Adwa nyisi ni nitie gimoro achiel madhi ahero go professor. Yeah. Ni professor o believe in administration. Professor kata kinyise sani ni dwa tich. To professor bro nyisi ni tich oselandi. They apply. Ok bro nyisi ni kel nane mondo ng'ini wachni. Mano jotelo mang'eny onge go mantie power. To gima duong' mananeno kano kuongo donjo to loso gimiluongo ni human resource audit and financial audit. Yes. Mo loso task force mang'eny. Task force gimoko ne ng'iyo revenue, moko ne ng'iyo pending bills, moko ne ng'iyo gimoro mar village council. Task force mang'eny mokelo recommendations. Koro recommendations mag task force gin from an audit mar regime mokalo. To moko ma wantie go sani gin wanya bedo gi ripode mokalo mose winjo go Kisumu. Yes. Ingeni Kisumu ka mokwongo kuma ne ji gore. To Kisumu ka be king'e maber tiyudo ka kae kuma ne jakom bire mondo kel kwe nikech jotelo mag assembly ne larre e tenda nitie tenda mar gero modern assembly. Yes. Mano ket to a tune of around 800 million. Gino ne kelo lweny Kisumu ma ji nodhi e court. Nuneno nyaka ka wan gi leader of majority, leader of minority, speaker machon. Ne gidhi e court, notergi e court ka anti corruption osebiro motimo investigation. Koro kanya wuondi ni corruption onge Kisumu. To wanya mana wuoyo sani regime masani kosebedo audited. To the truth of the matter en ni okwanya wuoye corruption sani kapok waneno audit mar Kisumu. To wanya wuoye nyabedo mana rumors. To rumors gi pile wacho ni kumoro amora mantie iro. Yes. Gimoro ntie kanyo. Tinyalo wacho nade jotelo ma un godo sani kata ka irango kaka gitiyo no MCS kata kod MPs. Un kaka oganda mag Kisumu inyalo wacho na. Mwadonjo gi MCS, achako gi MCS. MCS kan wachak kwana neno kaka gichamo muma ka gidonjo. To nwaneno kama nominated kane weth ahinya. Ma wach duog waparo ni to koso Kisumu ni oketne joma wabro beta ma kata kaka gi communicate onge. Kech moko bende nitie last time machal kamano. To nwadwa ng'iyo with this sani kibet assembly tibro neno ni the level of debate mantie assembly is very mature. The only thing mantie assembly en nitie yuarruok matendo ma nitie MCS moko maparo gik mopogore ni speaker ochamo pesa moro ka, speaker otimo kama. Wan seche moko kaka jobunge nwabet piny chieng' moro mwaluongo speaker ofise mwabet kode gi jo civil society moko nikech ing'eni bunge en kaka civil society. Yes. Speaker nopimo nwa koko mar wach nikech mondo nwa be wuo kode e nyaka warom gi MCS mo. Nomiyo wa examples mang'eny. Monyiso wa ni kata sani nitie pesa moro mane wacho no lala around 52 million. Jok moko wache 52, jok moko wache 32. Mopimo nwa mo wacho ni so far kuma wantie ni ane mana golo report kowuok kuma kaka speaker mar county assembly ni asetimo nonro pesa moro nonego bed ka mokwongo en pesa monego bed ni members yudogo gimiluongo ni mortgage. Ne nitie mar mortgage milion 3 to nitie mar gari milion 2. Kodhi account ma jogo to yudo ka pesa no koro odok piny matiende no konya chiwe kaka nonego dwar.
to kipenje to wacho ni one jo KRA nitie pesa mane ging'ado Yes. fine manoket ne assembly two koro members nok nya yudo million 5 mano nego bed ne giyudo speaker nego yudo million 24 to speaker bet piny to wacho ni gini tasefwenyo ni nitie ka but nyaka tim investigation to kaka joga man go office gima nyiso gene gi step aside to abro timo investigation gi jok magi kech capacity mar assembly kende kaka no wuoyo Yes. en ni pod onge capacity monya enable country ni tiyo effectively legal system ne onge, legal department onge serious communication department onge koro nitie gik machiel ariyo manyaka nokwongo tim to kata ka investigation ne timo titimo gi jo eiye ka e officers gi mantie ko suspend gi to onge documents bo bedo ni timo onge koro nobet piny mupimonwa mochako nyisowa nyaka MCS moko wacho ni gik moko to wacho ni kapo nolal e regime ne to ibiro ng'e bang' 1 year ka report otimo marodin. Tuon kaka jo Kisumu kwayo maduong' ahinya ne county government ma Kisumu en mane. Udwa ni mondo me une Kisumu kani kuma chalo nade. Erokamano. Ma indi koro wantiere higni maka ka professor tieko tamo kuongo nyiri to koro en higni 10 nyaka no bed kod sirikande magwenge. Bende uneno lokruok. Ne pok awuoyo kuom executive. Na wuoyo reason momiyo nawacho kama na wuoyo kuom assembly mondi kapok aduoko penjo. Okay. Penjo mokwongo mano wuok from executive no bedo na romo gi professor kaka jobunge tarik 22 December last year. Monyiso wani seche mano loso task force. Noyudo ka Kisumu nigi pending bills run to a tune of 3.5 billion. To kodhi task force modhi mong'iyo ni mae project to time gi ng'ane to maka ma documented noyudo ni 1.5 billion monego timo ochul matene ni around 2 billion 2 point something ne onge kaka nyabed accounted for kata kaka nyachul. For me regime mokalo there was the issues of corruption. Man, I will tell you from the executive angle. Man aside one kaka jo Kisumu the evolution mokwongo pioneer mare wang'eyo ni en Jakom Raila Amolo Odinga to jaluo mineno ni king'e maber tif obiro fwenyo ni Raila Odinga mano fight ne devolution capital city ne en Kisumu to city ne ben Kisumu gima wadwaro wane Kisumu wan gi lake wadwaro ni jogwa uwe koro from siasa wadonje real work gimoro amora bedo supplied ko oko nyaka mana pelo nyaka dania wadwaro ni farmers wa uti wan gi international airport apilo onge Kisumu bedo mana dini jo Kisitiyo matek jo Bungoma tiyo matek ging'eyo ni market Uonge puothe mag pidho pilo gi dania. Puothe ntie. Wan gi resources te. Weather be wan. Kisumu lokre mana gima ji dendo ni a consuming county. We don't produce. Uni uso nwa usa. Uso nwa usa. Unge pesa. Kisipuro ka ging'e maber. Unge pesa mang'eny unyiepo. Kisipuro ko ng'e maber ni market ni Kisumu. Bungoma Kakamega puro maber ka ging'e ni market ni kanyo. Ging'e ni unge pesa mung'epo. Wan gi pesa. Kisumu kae along Jaramogi Oginga Odinga Street wan gi supermarket akiana deka akiana 4 pok giloro ni onge ohala gite gitiyo 24 hours to mar jaluwe ni kae to pur be okupur to pur bo kwa pur koro mano gima no wabet kaka ganda koro mane mwakwayo ni county government especially ma wan go sani o make sure ni jogwa oketo Kisumu kumonego bede wan gi Lake Victoria wan gi international airport wan gi aero irrigation schemes wan gi Muhoroni wan gi Chemelil magi sectors te mag agriculture mago kel kamoro achiel Kikomi be Braris be awinjo ni yawa August magi gik monego be ni koro gero jaluo mondo jaluo wuok from level mar ng'iyo life from a political angle nikech iwacho ni vision 2030 ma Kenya ka ogere pillars adek social economic gi political to ma determinant en economical ema waonge wabere social gi political koro nyaka wa move economical siasa mung'eny ahinya Jakikuyu be nyiero wa pile kawacho ni wadwa telo nang'o to waonge mwandu nitie economic pile koro nyaka wadhi economic pile kamano wachni mogik kata koni mogik ne Kisumu county one kaka jo Kisumu wabedo ready for change. Change ni en gima ok bi mayot. Change ni en gima nyaka nywakne
to nyaka riwne mondo maendeleo bi. Yeah. Siasa wakuongo waket kando, wabwami siasa time ne kochopo. To jotendwa mantie bed gi ng'e ni ondik gi jopiny. Gitim tich motet ketero gi kacha kaka jopiny. To Kisumo onego gere. Erokamano. Erokamano nya Vincent Odhiambo, winjo ka wacho weche makare mabende nyalo konyo oganda wa e weche go mag dongruok mondo mi wadongre kanyakla kaka oganda luo. Kawuok e Lolwe TV ma indine kuk mar wach kod Anje Fulumbaka oritu masani. Erokamano ina kuom chopo e studio Vincent. Erokamano.